Gwenge Masai Mosoi Baringo North mane somgi ong'adore nus tok jonyuol magi ringo e kinde monj mane jomaundu otime gwengego. Koro luor ni arita margi nyalo rochore koyaw sikunde wuok tich ma juma manyien ne tam mar 2. Jodak ma kono koro wacho ni arita margi mag nyithindo mane ok otieko somo e tam mokwongo onego rang mokalo. Riwruok mar Kenya Red Cross kod 10 kaunti ma Baringo ochako chenro mar neno ni familia 3,200 go mane odar kowuok e miechgi tok kane jomaundu onego ji 17 e gwengego odok e miechgi kapok oyaw sikul chieng' wuok tich. Jagoro maduong' mar riwruok mar Kenya Red Cross Idris Ahmed mane olimo kuonde jotgo mar nono chal mar ngima jogo modak kono owacho ni twak ibago kod bede moko mopogore mag sirikal maneno ni gidok pacho. Warudi kama hakuna amani. Hiyo kama serikali tunakataa, mimi kibinafsi nimekataa. Kwa sababu hao watu yale wamepitia ni mingi. Wananchi wapewe counseling na psychosocial support mpaka kuonesha kwamba wakiishi pale hakuna mkora ambaye atakuja tena. Na kusema kwamba suluhu ya kudumu ni kuhakikisha kwamba wale watu wako na masilaha ama silaha aina mbalimbali walazimishwe kuzipeana kwa serikali. At the national level, every situation is being assessed in the context in which it appears. So there are areas where the displacement of population is within schools. If by Monday reaches, the National Disaster Operation Committee working to provide an alternative mechanism of hosting the internally displaced population. At the end of the day, the mechanism of movement is not that people will be moved out of the schools and will not be given alternative places if their homes are still underwater. I want to assure the people of this area and even the general populace of the Republic of Kenya that we are set, we are ready.